Riwruok mar jochiw thieth matie kuonde timo pim kata laboratory mag osiptende koro ywak ne paro manyien mar chik mano Kenya Health Drug Bill biro rocho ratiro margi mar tich kendo duoko piny lony mar thieth e pacho kae. Kane gilose boma ma Nairobi gikoni od bura ma malo kod mar Senate osejwang'ogi kata obedo ni gichwalo ng'ur mondo mi tim lokruok ahinya to motenore gi pima mar tuoche ma giwacho ni en tich mathothne itimo mana gi ji ma olony e tije mag laboratory. The said bill wants to take everything to the Pharmacy and Poisons Board. From where we stand, what we know, Pharmacy and Poisons Board is only able to regulate drugs. So if you want to tell me that we as medical laboratory professions, we are not able to know whether the microscope that we use is able to give us the right results, that now we are supposed to take that microscope to pharmacy to ascertain that microscope whether it is working or not. It is ambiguous. By dint of this being enacted into law, the entire medical laboratory science profession will lose self-regulation and private practice, as it will be under the control of the profession of the pharmacy.